Allo? Alo, umerarang? Aling amor kaneni. Ber. Aba moro kanuni. Asebedo kamanyi to Sebedo kimanyo. Emise ng'eni time wa makoni gi makono opogore. Wachnare gimidwaro. an mokwongo ng'eni kiaya iluonga ni Omari Nash the Parody Cartel. Asebedo kawer to aimba asebedo kaneni kikonyo jothumbe achiel ariyo kanyo. Omora sana. Koro nawacho ni an bende amanye. But koro ing'eni joma yudo tek koro emomiyo nadonje Messenger. Koro an Kodwa nakonyi nang'o? adwaro ni ikonya an gi talent awer maber ma thumbena moko ni kata mana e YouTube dho ni ji pod kia koro ji ok subscribe na ahinya but an e YouTube kanyo an gi talent koro kinyalo kata mana yudona kaka adhi e studio wende an go mang'eny kabisa wende mang'eny molo kata Prince Indah but koro kaka adhi e studio e problem kinya yudona kata kaka adhi e studio kawuono Phoebe en emogolo thumbe mabecho. Koro idwa nokonyo un jo ohangla un dong umoko ga ni de idonjo inbox u. Dong ibiro lokona donjo inbox gi. An to apogora gi jogo an ok anyal wacho dang' akon ng'a an ma kata jo ohangla gi pod kia an ji kiaya adhi kono kata ng'a dong' an tema donjo ma kata dong' kata messages nitie kadonjo e inbox niya. Ara ojari wer, ada winjo gik miwero. Onjari. Nitie moro nagolo ni kanyo machiegni ka koro Onjari ada winjo gik miwero. Omari wanyagingo werde kama Omari wanyagingo wer Wegi kanyo wer no nyalo deya. Dier wawa kanyo, wawa kanyo. gino yudo Koro tim niya, orna namba ni aorni pesa moro ka inyiew go sapi cham. Werigo kabisa. Winjo. Nyalo deyi kaki werno. Werigo kabisa. Or namba ni winjo. dong ase type ka wawa som ni ndiki 07 11 07 11 92 32 74. Sawa, wer to werigo bro deyi oriti.